Penj maduong mar klas 8 KCPE kod mar grade mar 6 KPSEA orumo ayanga kawuono. Penjno manyocha chakore nyocha osebedo ka dhi nyime e gwenge ma pacho kaendi, kendo jopuonjre ma kwan gi ok tin ne 2.5 osebedo ka time. E kinde ma penjno orumo, midhiero ne oneno e gweng ma Tharaka bang' nyamburko tuomo kendo nego japuonjre moro ma otieko penj mare mar grade mar 6. Japuonjre no manyinge Julius Murioki masomo e skul primary ma Kirundi ne otuom kod lori kanyore kodhi timo ohand sombo kuoyo bang' tieko penj mare manyoro. Midhiero no oyangi gi director mar chenro mar somo e gwenge mag Tharaka, Selasio Maringe. Exam has been going well, and today we have done the last paper in KPSEA and KCPE. However, yesterday night we lost our boy in Kirud Primary School, a KPSEA candidate who was hit by a lorry and he passed on. Then he never did the assessment which was supposed to take today in the morning. Now, the issue of the case of the death is now under the police investigation. On the exams now, we are collecting the papers from the center managers, and so far so good. We have seen it through. We are yet to start the whole schools, the secondary schools, KCSE on Friday, but today we gave one school computer, which we have 3 candidates as young or secondary, and we hope to continue the way the KCP and KPSEA have continued without any hitch.